wach machopo na nyaka sani ni Jimmy Wanjigi osechopo edo mago ma milimani Logots okinyi ma kawuono kendo ang'wa luwe kod jofwambo mago mantiere edo no ma milimani okinyi ma kawuono. Mheshimiwa Wood Chief, kama watieko wach mar Jimmy Wanjigi ni dimede ang'o weche mag siasa tiyo kod obila kadiponi die siasa iye kanyo ka en mocho motor en ang'o michako nene kachako duogo gi buche manodonjo nego igni 7 mokalo sani pod waneno ka gin buche opod. Inge en kuyo maduong' ahinya ni gigi potimore e Kenya. What is the first hand? Chieng' moro nwatero barua e office of the president. Kwa e parliament kacha. Mwadhi e gate mwakoni, we want to drop this letter to the president. Na yudo police mo kanyo, very understanding. Koni okay, wadhi ang'inga mochung' ne presidential connection. Kuro kodhi to another inspector. Mana butwa kama. On a walkie-talkie. Okon to maonga ni magwa jumbo kelo barua. Ngino wuoyo gi boss ne malo kucho. Ititimo gi joga ang'o kanyo. Within a minute, gisego watiagas. So you can feel what Wanjigi is going through. And a colonial syndrome moro mane wango mane wasungu gweyo sianda wuonewa luongo gi ni boys. You know, manema is lingering. Boss versus leadership is very sad. No time on mondo wakiwa mondo wawaj ni police service, but they are still in those forces. Police has themselves obedo trained and ginge gimonego gitim gimoko nego gitim. The problem and orders ma work from above. Kaka wakili wacho, Africa is an epidemic. Gimose konyo kata jo ma jo West ka. Gisekelo police leadership into accountability. How? Even a new sheriff in town. Okay, not a new sheriff on appointment. No. A new sheriff no better elected with the people in that locality. Dwaro to nyakidwani nyakibed gi qualification midwaro. So now you are elected police boss within a county or a city. So you are accountable to the people. We need to go to that extent because English watching whoever pays the piper costs the tune. Gigia from the presidency. Executive powers my excess. Emakuro biro regional. Bugei go waka gibunde for no good reason. JNCB no. In fact, Marwa was even worse. Kaka ninano kagitimore gi Jakom. No reason ngato chika ge tiagas ni nikechokone. So what we are suffering, and I would say it and boss versus leadership. A leader connects citizens gi dreams gi. Boss another one no nene obed felt olure gi thuon and all that. Mano must change. And gima the final submission manyalo wacho. A situation mangato defy court orders otimo gigene ka kohero. We would demand any police obeyed elected gi jopiny. Just the same way matimone mondo ka itimo marach you are recalled. And that has helped the Western countries as well.